Jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore pacho ka okone piny owacho mondo obedie winjruok kod jopuonj mag mbalariany matieko ng'anyo madhi nyime ka jopuonjrego ywago thuolo ma giwito e kinde ma ng'anyo dhi nyime ka giloni kopogore gi omenda ma gisechulo e mbalariany onge chenro mag somo madhi nyime kendo mano miyo jopuonjrego bedo kod paro mathoth. Gimiyo piny owacho seche 24 mondo otiek ng'anyo ma jopuonje mag mbalariany nono to gin bende gibiro donjore e ng'anyogo. Nyaka jogi bed piny mondo giwinjre mondo nyithindo joge somo. Nyithindo sani gin frustrated, nyithindo baya. Seche ma nyithindo baya town kae gima nya timore bang' mano ok wang'eyo. Ibonyo nyithindo mak kucho ka timo ang'owa to mana nikech ok makosane ni ne en gi thuolo mang'eny mar timo gima ok ber kotimore nade kotimo. Kawuono daher chung' kaendi mondo anyis government and the body mar jopuonj mar lecturers mondo giwinjre mondo nyithi skul onego oyud kaka dok skul nikech iyudo ka gomoni osebedo for quite some time na miyo nyithindo koro ok yud puonj kaka owinjore to gisechulo fee koro onego bed ni okel gi mondo ji owinjre onge gimoro ma ok nyatamore ka ji owinjore mowuoyo. Wach gomo ma jopuonjre gi kendo stand mar government mako ahinya ni ginyal winjo jopuonjre to jopuonj be ok nyal winjo government. Wainyore kaka students en sa ochopo manego government obed piny gi jopuonjre gi mondo giwinjwa mondo reach a point of consensus and agreement mondo wan kaka students wadoge class mondo dhi mbele gi